pile. To do bende nowacho ni uket ng'anyo ni tenge matin. Do ni eno kubule wachek mare. Yeye do nogolo oda maber kabisa. Do nogolo oda mokwongo, mar ariyo, mar adek, mar ang'wen, mar abich. Ka nyiso sirkal ni odhi obed piny gi union mondo ng'i ane ni gik mage ma thago dakteche. Kaso gigolo oda mar auchiel, manyiso ni koro suspend strike. Manyiso ni oda mar auchiel ni ok inyal timo ka oda mar abich, ang'wen, ariyo, adek ni pok otimore. Manyiso ni sani ka ng'iyo joma nie contempt mar court en sirkal. Alafu kendo kichaka ng'iyo piny king'iyo the right mantiere constitution, the right to strike nie constitution mar Kenya ka. To embe entiere ILO convention 98. Manyiso ni mondo wadhi e ng'anyo ni nyiso ni wasetemo kaka wanyalo mondo bed gi sirkal piny mondo los weche to gitamore. Nyiso ni gisebedo ka gi ng'anyo. Koro ng'anyo wani gik mwasomo gi kende e teko ma wan gomul mar kedo gi mesa mondo wawinjre. Achiel kuom gima jo sirkal wacho ni ndiko jotiegruok ma koro osetieko dakteche mosetieko somo monego bed ni tere tiegruok ma en internship. Tek nikech sikunde golo jo lakteche mang'eny mokalo namba ma inyalo donj godo e chiro mar lakteche. Mano bende nitiere adieri kanyo ni jotiegruok ng'eny kendo lakteche ng'eny moloyo kaka inyalo kawgi mondo ndikgi. Ing'e mano paro matin ma joma nie sirkal nigo. En paro ma awacho ni akieko mage kwanye. Nimar trwa king'iyo higa ka higa wan gi dakteche 1,000 kende ma graduate e universities ma Kenya ka te nyaka universities ma oko. To shortage ma wan go mar dakteche Kenya ka gin dakteche 50,000. Manyiso ni ka bende sirkal ndiko dakteche te mo graduate mondo ji odhi hospital to kik bed seche 12 bro ka wa higni 50 mondo wandik mago. Koro eno ka dakteche onge. In fact, counties hospital king'iyo gi kata court nowacho ni watim wang'i bare minimum mwanyalo service mwanya provide. Wanyiso counties mondo kel, wanyiso ministry mondo kel wa list mar bare minimum. Yudo ka ikelo list makalo hospital go kidhiyo kibido dakteche mwacho go. Yudo ka a sub county mangima mantie gi level force karibu 3 nigi daktari achiel. Koro thothne joma hinyore weche gi gin jopiny. Koro ng'ato tuo idhi hospital ji sini in gi ulcers. Ng'ama ni ok en daktari. Tiji kama ndalo mang'eny ma chieng' moro kidhi hospital moro kidhi jo Ramogi Oginga kata kidhi Mterech Kisumu Eldoret kata kibiro KNH kido ka en cancer osechemi modhi mana stage 4 nikech jok mane ni ka ndalo mokalo kana gin jomoko tiegore mang'e tuo ma in go to mane gimo madwa ni mano rum mano nyalo rum ka UHC ng'iyo ni joma ng'iyo jotuo e piny gi piny kucho gi joma otiegore. To daktari ng'eni nitiere jomoko ma beseyo ni kata lakteche kata matin manitiere go pok ok giromo konde gimoromo kaka iwacho kata matin manitiere go dhiga mane clinics magi ma gitiye kar mondo gibed kama onego bed nondikgi ni gitiye chakre okinyi nyaka godhiambo. Iyudo ka daktari obiro kamoro mana matin to chako wuok odhi e clinic mare ong'isi ni rom kode kuro. Ng'eni mago weche mag fwambo. Weche mag fwambo ok yaka o matek. Giyudo ka chief officers ma counties moko kata governors moko ema wacho kamano. To governor mane county kanya wacho ni daktari mondiko ok titije to pok kawo disciplinary actions ni en incompetent. Kana ng'at kata ma japiny moro tuo wacho ni daktari ni onego bed thiedha to adhi kamoro othiedha kata kadhi okundo thiedha ok onego bed ni kawo mayot. Onego bed ni kawo tuo nikech onego bed ni thiedhi hospital mar sirkal ka gi daktari ni. Koro ma en mana weche ma ji fwambo mondo jong'eni en miriambo. Kasi ng'eni adier Trevor Bay ng'ato kodhi hospital to ng'ata moneno korwako lab coat ma white upani en daktari. Ndi joma biro hospital ka mokelo ring'o ma wuok e bucha gin begirwako ma lab coat ok gin dakteche. Koro onego bed ni ji ng'iyo ni ng'ani ba thiedho ben daktari adier. To mago gino gi yie ni lakteche be timo margi giwegi nikech nitiere moko mwaseneno matiyo kargi kiseneno atuo mar mane kawo nikech gin samo kawo atuo ni inso ni in mi okidwa kelo weche ma loso wach mar thieth ni nimar wan ka tuo kaila ma giu ko biro no to ka atuo wakich samo wadwa ni doctors ondiki oro ni daktari bino gomi value ne jopiny samo ichulim msharani nyaki thiedh ji samo ichulim msharani nyaki biro hospital makan tiere in fact every disciplinary action ma county okawo kata national government okawo iyudo ka CBA ok ni yudo nyaka bedie. To thothne no wang'iyo kaka mar Kiambu County kane okawo atuo ne daktari moro wach mar negligence. To yudo ka daktari no ng'iyo jatuo to jatuo odhi otho. To bang'e kod ka kembe duogo ng'iyo yudo ka daktari biro gi emergency mano bed ni nitie yedhe ma hospital no nego. To yedhe go te ne onge. Kata mana ICU no okti.
Koro kar mondo iwach daktari ema nigi negligence, to yudo ka county mane entiere no, kata hospital mane entiere no, ema ne ok omiye support mondo okony jatuo.